Seneta Homa Bay Moses Kajwang wacho ni bedo ni duond bura mar ODM nitie e sirikal ok onyiso ni UDA osemuonye ka okoni ODM biro chungo jalar content piny e yiero ma 2027. Okoni dwaro margi sani en medo tego ODM e tung Kenya mangima ka giikore ne golo jachung' margi e kinde yierono. Bende olero ni nitiere weche ma ok ni kare e sirikal ma pod nyaka gikwer. Ka waket ler ni chama mar ODM en chama ma distinct kendo ok osemuonye gi chama machielo mar UDA. Nyaka waket ler ni ODM biro bedo gi candidate e yiero mabiro 2027. Tich ma wariwo lwedo gi William Ruto gini ne watimo kan waneno ni piny Kenya ne dhi marach. Ne waneno ka joma tindo nowuok oko, ne waneno kaka noneg-gi, ne waneno kaka gik moko notimore. Raila Odinga nowacho ni koro nyaka oket weche, oket personal interest bathe mondo ng'i interest mar Kenya.